LTN. Your training mission. Idosiep na ogada wuondi. Yes. But ingeni sakto nyombo nyaka kan moro. Mano nyaminwa. Kata kapok ang'isi ga en nyaminwa. Nyaminu masiye. Asemiyo Shako pondo business mar 27,000. Kipenje kawuono ni awiko engineer no mi business. Kipenje ka ok iluonge nyinga obiro ng'isi. Zako pondo achiel. Ema ng'isi ni kata kipenje kawuono ni awiko engineer ing'eyo. Nosega mi business. Obiro ng'isi ni wiki nosemiya business mar pesa kama. Ok ada wuondora ok ada wuondora makata kopondo keta e social media. To kada defend myself to kanyadi so Sako pondo asemiya business mar pesa mang'eny. Because of nyamino kata inadwa mi business ni lenga. Nano Dalo moro nang'isi niya. Ni kata mi business mar nyako miluongo ni Apple. Dong ni lenga. Ok na lengi mano no kagini. Na wuoyo kodi omari mbele Nyasaye mbele social media. Ka Nyasaye nyaneno wanya yie. Koro in short, nyako ma Sako pondo nyoma en nyaka kan dalawa. But gimoro wang'o ya kawuono mari kaka osiepa. Wan kata gi Oscar ka. Un gi Oscar magige wuod ahero nyando. Wan kode ka. Amis Oscar yawo imos nago an ok odwara mosa gi chien kik imiye simu Ineno joma chikre gi Oscar eri mogik. Adier. Ma Nyasaye. Kara timo mos. Ok na wuondi Oscar eri. Okay. Koro bana moro nwamiyo dedi mar 300. Osekawo higni 2 nyaka nwamiye kaka group mar magige enterprise. Magige enterprise, yes. But koro mo nyaminwa moro ni nomi 10,000 to iluongo ni Deno Wuod Ugenya. Deno Wuod Ugenya. Gino wang'o ya magiso ni Oscar. Gino wang'o ya nyaminwa ok nyal moni ke 10,000. Kwana momoye nwami 100,000. Pok ochulo nyaka sani. Mane wamake nyaka gi Odiwuor Soje. Odiwuor Soje. Odiwuor ang'e maber. Wuod Ugenya. Odiwuor ane makono ji. Wamako nyaka bwana ni 100,000 pok ochulo nyaka sani. Tomoyo nyaminwa no mi 10,000 last month. 2 months. Deno Wuod Ugenya achiel. Ok ineno post ne? Ne wagine ne wan e liel kocha pok nadonje mbui. Wana yowang, omari yowang ma angiso ma post nyaka gine timeline mar Deno Wuod Ugenya. Nuwa an ma miye Oscar miye 300,000 cash. Deno Wuod Ugenya post nyaminwa 10,000 kende. Deno Wuod Ugenya magine ma manager Freddy. Hapana bwana manini ma otimo mechanics. Iyowang mari nasi yowang. Iwuoyo tamani. Mamba ochuna ndiko gimoro kineno kata post neno tigi mandiko. Iyowang serious. En gideri mara 200,000 pok ochulo. Post nyaminwa 10,000 kende 10,000. Mane nyaminwa miye last month dwe mar 12.
Otek manade. Ane Noteka mari. an Gini owango iya. ane Deno. Ato mi 200,000. Eh, Itipo go 2 good years. yes. Nyaminwa okwaye 10k mar deni. 2 months to okete social media. Mano to timo marach. Mano Omari owang'. mano to Deno timo marach tho. Omari owang', ok miriambo, ok mana na ji chocha e owang'. Dengine atemo manyo post neno. Ng'iya post mar Deno Wuod Ugenya wacho ni nyaminwa 2 months pok ochule 10k. Eh. 200k pok ochulo, 200,000 nyaka sani pok ochulo. En ok opar mare. Donga post gino e wall no. Manyane Deno Wuod Ugenya. Deno. Omari gino wang'o iya ba, gino wang'o iya. Mane no man. Deno Wuod Ugenya osiep namba ta expose. Deno Wuod Ugenya nyaka koro ng'ene ka en pok ogine kapok ochulo meke to okonego bed ni o expose ji. So, 1,200, 3 good years ochulo, 3 good years. For 2 months. En mano kanyo no endo iluongo ni Awiko Engineer. Wiki mano team Oscar Magige. Ege wang' kanyo ma serious. But post mikona natemo manyo kato kanene. Iwacho ni Deno Wuod Ugenya no expose nyamin Wiki. Yeah. Ne expose nyamin Wiki kachiche endo ni pok ochule pesa. Atemo manyo post no to kanene. But maybe ng'ato nyalo kona kuma ntiere iluongo ni Deno Wuod Ugenya. Ng'eni Deno Wuod Ugenya. Deno Wuod Ugenya. An ok ane post no. Asetemo manye ga to ok anene. Amanye ka to ok anene. Dong asetemo manye to ok anene. Ok aneno post no, but wach kacha ni Deno nool pesa. Deno Wuod Ugenya nool pesa gi iluongo ni Magige Investment Company. En pok oduoko to en ka noolo ng'ato 10 to koro expose. Koro Deno lokri wan kaka LTN wakweri. In gi gope ji mang'eny madongo to mari matin to koro expose ji to ng'ami expose no to wat ng'amomiyi pesa. Lokri sawa. Mae truth mate achiel kende modong' e piny luo ka wawacho to wadhi. Wan wawacho to wadhi. Nikech ndalo mano jok manonego osemwa kanwa wacho adieri nokalo. Ndalo ma managers mag ohangla ne chokore to gonwa bura to gola e ohangla nosekalo. Koro sani to wadong' adong'a ni adieri mwawacho to wadhi. Koro Deno gimitimo no rach. In bende in gi pesa ji. Koro gimitim nikech nise expose nyamin Wiki. Imbe koro chul Magige investment siling 200,000. They are not happy with you nikech mano watgi. I expose watgi ne 10
10,000 pesa magin gimadhe e gine wi mesa, to in ionge pesa manyalo nyiewo gari second-hand. Chudi, Deno chudi. Jatel. Because of 10K. Only. And Alpha Park katana nyauro disane. Ama 20 nyauro ni ama 30 nyauro disane. Ng'ato moyo nyaminwa because of 10K. Mano to Deno timo mar. Omari gino lit. Mano Deno timo marach. Gino lit. Omari gino lit. Mano Deno timo marach. Kata an adhi kwere social media ne otimo marach. An kata kijwa nyasani. Kan gi gopi 20,000. Kibire inbox mara. Ajwada 20K. Kajokan maskini, kosan maskini Omari. Ang'eyo kin maskini ang'eyo. Nyaminok maskini. Kineno screenshot moketo ja. Nyaminu wuoyo kod use ni asebede e osiptal. Miya dwe achiel kende. Yeah. Podo moe. Omari gino litna. Mano to kotimo maber. Koro an awiko injini aonge 10,000. Awik ang'eyi. Oscar Magigo musiepna onge 10,000. Oscar to koro we luongo kumiluonge pesa. Oscar e pesa werigo. Tipod meri onge 10,000. Ba jok mikwanogo mago pesa. Oduol soja onge 10,000. Nigo. Omari. An. Gino komora. Nyaminwa no gino chwanye tambo chwanya. En sis ni machi Zakopon. Dongene monyo. Chi Jagope manyaka gane nyako mane. Ni kona ni nyaminu. Ok en nyaminu ma achiel but en nyaminu mabor matin. Nyadala. Dongo inya wanga nyaka inya dalo rio wango. Anyalo wang'. An gosiepe kaka Oscar Magi Alpha Paris ni Oscar. Nyaminwa moro ni ka but ok en nyaminwa monyuol go e achiel but en mabadhe matin. Bilo make mar 5,000 ok ochongna 1,000 achul. Ok anya chulo. Inya chulo ba. Omari gino ilusiepna gino to wang'o ya matin. Wakwere mbui. Ang'eni gino ama ndiko gino e mbui kanyo. But gino wang'o ya matin e mbui. Ok nawuoyo marach. Ok nawuoyo marach. Ang'e imbe ukiwuoga mang'eny ma kopo ni wuo to mano gino chwanyi ang'eyo. Gino ema wang'o ya ba ok yo marach. Ang'eyo. Mondo mi ichop kumiwuoye gino wang'o iye. Ng'eni gino ondiko dichiel ta wuoyo kode private. Ochako ndiko mar ariyo. Achaka wuoyo inbox. Omisa ni policy ang'o. To osendiko osebede inbox. Osebede public. Rucho boko ruche. Boko ruche.
Dena ngelo siepni. Deno uru Ugenya. Nyise ni kwana gimi ndiko no mano nyamin wiki ini osiep Oscar Bagige. Ruchkino. Ta ang'o miyo an atemo ng'iyo post no yawa cause Akiyo posto ndiko gino ndiko mang'eny. atemo manye kanyo endo. Atang' adhi temo ng'iyo. Ibro neno. Mowacho ni kare ka step 1 otamore. What is step 2? What is step 3? Ene bodeko. Step mano taneno mar step eti ka option 1 owacho ni Ora kinyadhi kode step 3. Kinyadhi kode step 2. Kidhi kode step 2 to koro luongo siepega. Step 1 kinyadhi koda. Step 2 to kidhi koda ba. Step 2 idagi. Mano kikal kode mbele Nyasaye, mano kikal koda. Mano kata koko iluongo ang'oa. Daluongo Oscar Magige. Abilionea. Ochop koda step 2. Ana 300,000 achul lawyer. aneno ma mondik ni if plan A fails then B must work. If it fails Kata F wakaloga. Ngise otulia delete gina. apa drop dakika. Hello. Atemo manyo post no. Koso nokete specific. Anang'o miyo kane post.